Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV ne weche manyien e chenro mar Migago odiochieng' ma kawuono. Mae en Jumapil mano ma ogik mar dwe mar 10 higa mag 2023 tarik 29. Jumapil no bende otelo ne weche mag timo penj maduong' mano mar KCSE to kod KIPSEA ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas mano klas mar 6. Magi weche ma omiyo pek. So lazima rais aende atafute kule nje, ajaribu kunegotiate madeni. Jawach elo piny owacho Isaac Mwaura kod jotelo mamoko mag piny owacho odok ne jatend piny ewi limbe mosebedo kotimo e pinje maoko. Hao wakora tutapambana nao mpaka Samburu, mpaka Pokot. Jotich piny owacho koni piny owacho ikore matieko jokuo jamni mosebedo karocho arita kwe nyandwat mar ho mar Okak. Sani wayuaye odwa mondo pati obed motegno. Jotend ODM ma Migori ochako chenro mar tego duond burano ochakore e wards. Yakoro mogi ntiere kama kare mar yudo weche manyien. Ami thuolo odiochieng' ma kawuono mar oro ote ne jogo duto ma imiyogi hayo maber e timo penj mar KCPE kaachiel kod KIPSEA skul primar kata ng'ata ming'eyo manyalo mabro bedo katimo penj go abo bedo gi thuolo mar somo gi kinde mwadhi nyime kod weche wa manyien. Namba matudruok en 339 e Facebook page Ramogi TV, Twitter kaachiel kod YouTube. Nyinga Ochieng' Emmanuel bed kod e chakruok nyaka giko. Den Migago mar somo Ezekiel Machogu kwayo kwe kind anyuola mana wito jopuonjre 5 mag klas 8 mag skul primar ma Arap Moi mantie kaunti ma Uasin Gishu kinde mane ginie bayo mobag gi skul. Machogu kone anyuola go okawo kwe e kinde pod gitimo nonro e masirano. Den Migago mar rito kwe kithure kindi kata kamano koni jopuonj kod weg yie mane onimo ni kod penjo mawinjo gi duoke e masirano. Kama masirano ne otimore odiochieng' manyoro moweka japuonjre achiel mag grade 6 kod hinyruok ka 5 mag klas 8 to wito ngimagi. Watimo mos ne anyuola manowito jopuonjre madhi timo penj ma klas 8. En kwaya wane jonyuol gi kinde ni mondo mi waneni warito nyithindo kendo kik waketgi lwasi ma nyalo keto kama rach mar wito ngimagi to kod lwasi manyamono gitimo penj madongo e yo makare. Kadhi nyime ni gie seche matin kende to penj madongo mar KIPSEA kod KCPE chakore anyuola moro e kaunti ma Kisii bende koro ywago wuodgi ma ja grade mar 6 magi koni ne olal dwe mokalo kendo poko nendache nyaka kawuono. Minuwe matin moyanga ka Charles Marube majegni 13 koni en gi lit ni japuonjre no mamoko dhi chako penj kamare to poko yango kama nitiere kokwayo jal manyalo bedo kod ng'eyo moro amora mondo kony wuode otim penj mar KIPSEA. Niko na mtoto wangu alitoka kwa nyumba, ilikuwa ni Monday tarehe 4 mwezi wa 9 saa 1 jioni. Mtoto kwa majina anaitwa Charles Ogembo Chomba Marube. Anasoma Itiboria Nyareru grade 6. Tafadhali kwa kupenda kwenyu nimewaomba mnisaidie kutafuta mtoto patikane na mimi nitashukuru. Alikuwa amevaa shati ya light brown, rangi ya black na viatu ni kara black, red, pink. Na mimi naomba usaidizi mtoto apatikane afanye mtihani fenya wengine wanaendelea kufanya mtihani. Na mimi nitafurahia mtoto wangu akikaa mtihani akifanya mtihani yake. Nitafurahia kama mzazi wake. Sasa huyo mtoto vile alipotea walikuwa wanaishi na mama yake hapo Soneka.
Sasa alinijulisha kitu kama tarehe 7 hivi. Ati mtoto hakuna kwa nyumba. Sasa bila alinielezea mtoto hakuna kwa nyumba, nikamwambia aulize mahali kama kuna watoto wengine mahali. Sasa hakupata huyo mtoto. Podgin wach malita inya kapod wantiere weche mag skunde, jopuonje kaachiel kod jopuonjre nobedo kod kinde matek e simo mach manomuoch kendo wang'o achiel kuom kar nindo moro e skundno. Mach ne omuoch e kinde ma jopuonje ma jaklas 12 noyudo ni e somo kaonge japuonjre moro amora ma nohinyore. Japuonj maduong' mar skundno Julius Mambili wacho ni majno ne okel kod funde moko manoyudo kongo kuonde nindo e skundno ka kwan atamalo 20 mar kar nindo ema nowang', kata kamano mwandu mag jopuonjre mamoko ne owang'. Kuna kisa cha moto ambacho kilikuwa kimeathiri sehemu ndogo ya bweni, na tukashirikiana pamoja na wanafunzi na walimu na tukapata kuuzima. Tulijaribu kufanya upelelezi wetu na tukagundua ya kwamba moto huu ulitokana na sio itilafu, bali ulitokana na makosa iliyofanywa na mtu ambaye anafanya uchomaji ama welding in school. Alipokuwa akijaribu kufunga dirisha moja, kukakuwa na spark ambaye ilishika mattress, na hicho ndicho chanzo cha moto. Out of the 80 mattresses we secured about 61 of them. Wakati moto ulitokea, wanafunzi wetu wa kidato cha 4 walikuwa darasani wakiendelea na masomo ya marudio, revision, na ni wao walitusaidia pakubwa. Piny owacho okonigi seketo ikruok makare mar arita ne jopuonjre machako penjo odiechieng' makiny e kaunti ma Mandera. Ma oyang' kod jalup commissioner ma Mandera South, McDonald Koech, ka Koech okonigi medo kwan mar apisas mag arita nikech penj madongo kendo jonyuol kawo kwe e kinde mag penj. Koech okoni chenro makare mar miyo jopuonje mabiro kawo penj kowuok e containers bende oseketi. We have also mapped Boy 11, Gode, na Sfalama to Elwak, the nearest container, so that we reduce the risk of traveling. So wale wa Boy 11 watachukua mtihani wao from Elwak. That way we reduce the risk. We have sufficient resources, tuko na magari ya kutosha na tunashirikiana na all the agencies. Tunawashukuru sana, mnafanya kazi muhimu, mnalinda wananchi vizuri, na tunasema Mwenyezi Mungu pia walinde, na inshallah tunaomba hii shida kidogo tuko nayo pia itaisha. Kodhi nyimeni moko kuom jotelo kotelnegi jawach e lo piny owacho Isaac Mwaura odok ne jatend piny Kenya William Ruto e wi ng'ur mosebedo kaluwore gi wuodhe mosiko bedo godo matere pinje maoko, ka moko gin mag kwayo omenda mag hola, kowacho ni wuodhego gin wuodhe makelo ber ne piny Kenya. Mwaura ne olose gwenge mag Melili kar chieng' bura ma Narok North, kama ne moko kuom jotend Kenya Kwanza oyuoro nyasi matieko somo mar Naserian Sankok, ma en nyar jaod bura ma Iyala David Sankok, ka jawach e lo piny owacho nowacho ni piny Kenya nosenime gope kata kapok jatend piny Kenya William Ruto ne okawo kom jatend piny Kenya, omiyo nitiere dwaro mar loso osiep gi pinje maoko. Duoko erokamano jatend piny kuom miye lemo kata bedo ni en ng'at ma nigi ng'ol. Ati rais wetu William Samoei Ruto ati anaenda nchi za nje sana. Jameni watu wangu, wakati mheshimiwa Ruto amechukua uongozi, amepata serikali haina pesa. So lazima rais aende atafute kule nje, ajaribu kunegotiate madeni, na ndiye anaenda hiyo safari nyingi ambayo ameenda. Na mimi ningependa kuambia, kama mmekuwa upande wa Azimio, mimi nawaambia kujeni Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ndio kuna matunda. Kenya Kwanza ndio kuna serikali. Hapa kaunti ya Narok sisi tuko imara kwa Kenya Kwanza William Samoei Ruto. Na tuko tayari kwa sababu tunataka kufanyia watu kazi. Ndio hata president anakisimama anajua akona watu kwa ground ambayo wanachikilia. Hiyo ndio lengo na madhumuni yetu, kuhakikisha ya kwamba watu wetu ambao wametuchagua wanafanyia wakazi kulingana na yale ambayo tulikuwa tunataka. Kauke weche motenore kod jatend piny Kenya Gilimbe Geni. Jatend jotije piny owacho Felix Osgeyo osiro kendo yango ne piny owacho keto maino e kedo kod kweth, njore kod jokuoge mag jamni e gwenge mag Nyanduat
mar ho mar okak. Kanolose chenro mar rambe mane bagi kanisa mar Anglican ma Samburu, oyango ni piny owacho nigi chenro mar gero kambi mar jolweny mar tiegruok e gwengego, koyango ni mano biro konyo kelo kwe kendo ni weche mag somo, ohala kod chenro mamoko odhi nyime yo makare. Jatend migawo mar wuoth Moski Kipchumba Murkomen bende nobedo kod wach. Wakora tutapambana nao mpaka Samburu, mpaka Pokot, huko Turkana, iwe na amani na watu waishi wakiendelea na maendeleo bila kusumbuliwa na mtu yote. Na President Rais mwenyewe amesema hapa tutaweka jeshi yote hapa, tutajenga hata college hapa, training, tutaleta jeshi yote hapa mpaka mpate amani. Kadhi weche mag manyo kwe nyandwat mar ho mar okak, jatend migawo ma wuoth Kipchumba Murkomen ayanga piem mag tuke adhula motisni North Rift Football Peace Tournament e alap ma Kerkwony, Eldamaravine, kaunti ma Baringo. Murkomen wacho ni piem makamaen mar nyayo kwe kind counties ma Turkana, Baringo, West Pokot kod Elgeyo Marakwet. Ma kuom thuolo malach osebedo ka yware wi weche mag kuo mag jamni kod kedo makinde ka kinde. Piny owacho mag counties biro chung' ne timbe go duto mawuok e counties gi. Tiba biro piem biro wuok e counties ang'wen ka tim moloyo e counties ma bende biro dhi e semi-final gi final biro mich manus million ka jaloch e finals mag counties ang'wen go biro dhi dala gi shillings million achiel. A peace cup that brings together 4 counties. 4 teams from 4 counties will meet at one venue, which is now West Pokot in Kabenguria, and they will compete against each other. The winner will get $1 million shillings, the runners up 750,000, the number 3 will be 500, and the last one will be 250,000. In the final tournament level, we will hope that we can have high representation from the government so that we can talk together about unity and peace, so as we move this country to move forward. Or we want to request to condole with the families that are still losing their loved ones as a result of acts of banditry. We hope that my colleague Professor Kindiki is doing a very good job working together with CS Duale. We will continue supporting them. We are also supporting as a ministry with road infrastructure network. We put enough resources, a reasonable amount of resources, to open up security roads. Tumekuja kumuunga mkono kwamba tutasupport hiyo idea mzuri kwa mambo ya amani, kwa sababu bila amani maendeleo yote ambayo tunasema haitafanyika. Kwa watu wa Eldamaravine nataka kuambia hii ni mwanzo. Hii uwanja ambaye tumeongea hapa, ukiangalia leo hii imetosha kuwa stadium. Ramogi lipot ma weche mag temo manyo kwe gwenge mag nyandwat mar ho mar okak e moka ogodo yueyo mokwongo. Kata kamano kapok wadhi yueyo, nitie jogo maneno achiel kachiel kendo giwacho ni gintiere koda. Nitie ng'at maluongre ni Christine Akinyi Onyango ka intiere gwenge ma Kisumu, wacho ni amos min gi Eunice Onyango, wuon gi Charles Onyango ka gintiere gwenge mag Mamboleo, kendo kwa hayo maber ne wadgi Charles Junior bende obedo ka chako penj odiochieng' ma kawuono. Erokamano Christine Akinyi Onyango. To kod hayo maber ne wuoyi mano ma dhi timo penj odiochieng' mano ma kiny. Bende antiere kod ng'at machielo ma bende neno achiel kachiel luongre ni Debbie Rasi. Aneno achiel kachiel wacho ni kwayo hayo maber ne jopuonjre duto mag skul mag Nyang'ela High to kod mar King Solomon Academy mantiere Homa Bay. Wacho ni bende oro ote mag kuyo to kod lit ne anyuola mar Milka Oyugi kuom wito wuon gi Josiah Oriang Agao. Wacho ni Nyasaye omigi teko e kinde ni. Mago jok ma bende neno achiel kachiel kokalo e Facebook page mano mar Ramogi TV. Gin ji mopogore ma bende nenowa gi elak seche gi. Evans Ario inenowa ka intiere Rodiko Pany. Erokamano Otis Tinga Oganyo. Kawuono to Murkomen oloso ayie kod tournament mogolo no, wan bende warito marwa mar tukuza Talanta Uririka. Erokamano Otis Tinga Oganyo. Charles Kasera wacho ni Ramogi TV ka intiere Mombasa ikone Lawrence Oduk gi Brabon Otieno hayo maber e peny margi ma klas 8. Joseph Moeko Kisumu wacho ni nena achiel kachiel ka Nairobi ka achiel kod Rita Atieno ko Kalego Kogelo. Wacho ni hayo maber ne Rashid Suleiman ma bende en achiel kuom jogo ma dhi timo penj e skul primar ma Une Primar. Mago jok maloso kod achiel kachiel kokalo e Facebook page mar Ramogi TV. Nyakwara mga joang kikidi mabor pod antiere kod mathoth.
Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni donga ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 1,500. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Dial *487 *3 hash. Nilicheza mara 3 na nimewin. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. E piny mopongi mwandu, teko kod ratiro yudo loch. Gimago yo pesa. Dogi tek otami nono, gimitimo na onge. Miyo machiko ngima wuode, to kara en gi chenro mopondo. Gimipango timono, timne an. Were gi nyithinda. Ma miyo koko chako bedo e kind joot. Dio ne oko kati biro winjo kara mikelo kani en ang'o kapok eluwo. Yani wawe tondore. Weche manosebedo kopandi kuom kinde malach koro fwenyore. Nikech puodho kata kana ka onen puotha ok mare. Awino ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Mag Migori jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Migori ochako chenro matego duond bura no e kaunti no ka giketo lokruok e tend duond bura no ka ochakore ward nyaka e kaunti. Jotend ODM kotele gi jakom mar ODM e kaunti no Philip Makabongo wacho ni giseketo lokruok e kombe mopogore kochakore ward nyaka e sub county ka koro gidong mana kod mano mar kaunti. Jokanyo mag ODM wacho ni gidwaro wito oko jokanyo mantiere lemo e duond bura no magin andhoke. Giramo ni duond bura mar ODM pod otegno. Magwacho ni weche mawachore ni duond bura mar UDA ntiere kod huma Migori gin miriambo. To jomoko to ng'ongruok imiye kom ka to uso kucho en motero reports kucho biro mar Ruto ka omedo wa mijingo
Mijing'o momedowa en ni ji ringo akucho nimar ng'ama idhi ire cha to tich otamo. Ka ng'ato achiel wuok to wayudo ji 10. Miyo ng'ama wacho ni pati dok chien, mano ng'ama dhi manyo mogo. Ok wadwar mano, to bende ok wabi timo. To ng'ama dwa dhi to dhi gi mos. Onge tiende ni koni in e ODM to ka Ruto biro tine mitelo ne wuoth. Mago jok ma wuondu gin gisedhi manyo bondegi to bende ok wagomb ni giduogi. Waseyudo listi te moa e branches wate kendo waikore mondo mi bang' juma manyien kata juma manyien mondo koro waket ofiswa mar county obed motegno. Ofiswa ni mara waonge kod chandruok kendo wageno ni ji te biro mor kod tich kaka wabiro tiyo. Onge tich moro amora ma ng'ato nyalo wacho ni UDA nyalo biro chando godo jo Migori e seche mofiswa bende waseloso kwarito godo mwelekeo ma baba biro miyowa kuma wabiro chiko higni mabiro. Moko paro ni uriri ni samoro UDA odonje. Uriri tinde ka en ODM kendo wa support the leadership ma wan go, party leadership. Gisani wayuaye odwa mondo party obed motegno. Koro kuneno ka nitie koni gi koni nyiso ni wayuaye ot kendo wapango ot mondo obed maber, maka wendo biro kata jodala ka donje to donje ot maber. Koro ne jopiny duto kendo jo Migori duto te wakwan wikru ne telo maber moburo yudo kosepang ofis motegno mar party mondo mi wachakre gi piny kwa biro nyaka malo mwachop kuma Raila ntiere national. Moko kuom jotich e dho wath ma Mombasa dwaro ni twak wi wach keto wath ma Mombasa lwet ji giwegi olosie maonge nywando weche mag siasa e iye. Gikoni kata bang' jotelo ka dhowath nam chumbi biro kanyakla kendo dwaro ni jatend piny William Ruto nywandgi e twak makamano pogruok pod nitiere kama kuom josiasa donjore e wich wach ma tend wadhno. Kagidwa ni wachno twagi maonge rocho chendo madhi nyime to chutho ni mar wadhno ma Mombasa na achiel kuom kuonde masiro chuma pachoka kaluwere ni mwandu mabiro kod mago madhi e pinje maoko kale wadhno. Issue ya port privatization isigawanye watu kwa sababu they are able people, we have leaders, stakeholders ambao tuliwachagua ambao wanafuatilizia hiyo maneno. Kitu tunaomba kwamba wakienda kuongea iwe kitu cha wazi, iwe consultative, iwe above board na kila mmoja ajumuishwe ili kazi isipotee, alafu na kazi ya port pia iendelee. Lakini sisi kitu ambaye imetuunganisha bandarini ni kazi. Sasa pale sisi ndio tunakuwa mandugu. Jukumu letu ni kwamba tufanye kazi kwa bidii ili tija ipatikane na tuweze kushikana vizuri ili pia sisi maisha yetu iwe kuboreshwa. Oganda modak e kaunti ma Laikipia ma timo pith ma jamni okwa mondo ti kod yore manyasani mag nyawo pith makare mondo kik gibed kod lal ma githoro yudo ahinya to kinde ma oro kwako piny kendo kech omuomo oganda. Kaluwore gi moko kuom jodak e kaunti no kod joketo mande gwenge mar Muruti Nyanduat ma Laikipia, nok mar chenro makare mag tayo tij pith jamni osemiyo jopith wito jamni e kinde oro, wach makelo kech ne jopithgo kendo chuno gi geno mana e chiemb kony e kinde mag kech. Jatije mar riwruok motisi ni Pillars of Mercy International ma wuok e boma ma Texas e piny Amerika Paul Kufaman ojiwo somo nyithind jopith ka bende ne ochiwo chiemo kod lewni ne familia ma ok nyal. Bende ne oyango ni giketo chako skul midakie ne nyithindo modak kono. We're looking to build a solid education to help not destroy but help build up the education system of Kenya. Our task is not to push down, and is definitely not to colonize, but it is to lift up the people that we love. Gioba wafunzwe vile wagefuga mifugo kidogo, si kama kufuga mifugo mingi wakati ya kiangazi inakufa. Sasa wanawaswa bila wanansia kutoka mwansio. Wakifunzwa kufuga mifugo kidogo ile itakuwa na faida. Weche mag Israel. Piny Israel ogolo duondgi kutenore gi ndamo machielo mar lweny makoro gidhi goyo lweny kendo kedo gi kweth mar Hamas. Kanyaka sani gisemedo kwan jolweny mag yore piny Gaza. Prime Minister ma Israel Benjamin Netanyahu wacho ni piny Israel oseikore ka giramo ni nyaka gilo lwenyno. Nyaka seche gi tudruok mar simbe ong'we yamo kod tudruok mag kor lwasi sani osechako duogo e piny Gaza
bang' wedo kod ng'ikruok kalure gi lweny ma osebedo ka jimbore tong' Israel gi Gaza. Piny Israel osebedo ka kedo gi piny Gaza hari tarik 7 dwene bang' kweth mar Hamas monjo Israel. Monj manoyo ka ji 1,400 owito ngimagi kendo weyo ji 229 gi hinyruok ka ji mamoko bende oteki. Ripod migawo mar thieth mar Hamas owacho ni ji 8,000 osenegi nyaka ne lweny ochakre. Wach mamit ne johera mag